two I think. Nwanyaka ge president. Mano Ugwe maber kaka wakinde ma Kenya ne ng'eny meeting no molo kata mana jo Tanzania wegi. To penjo mi penjo oken mar jok mang'anyo nikech ing'eno kaka japuonj ok wang'eyo kata no ng'anyo kata no nege mane ode kata no nege mane street. Ing'en samoro inyalo bedo kamarach e samarach. Samoro no ya kata school kata ne en mana jo ng'anyo go dhi omonje ode kata samoro police monege kata jo mang'anyo gi monege. Koro wan gi foreign missions Tanzania kanyo apani kelti nyak ibiro makele dala ka to yudo ratire masamo nya bedo matek kaka wakilo osewacho ni yudo ratiro nya bedo matek but gin gi channel ntie East African Court of Justice na pod ginyalo dhi mondo koponi systems ma Tanzania go ok ti maber pod ginyalo dhi e East African Court of Justice mondo gitem luwo ratiro mar jo kata jo Kenya kende kata jo pinje mamoko pia chaparo jo maybe pinje mamoko bende ntie mara tich gino roch kanyo to kata mana jo Tanzania gin giwegi ma ratich gino rochi pod ginyalo dhi e East African Court of Justice. Problem en ni be gibiro succeed mane penjo maduong' bende gibiro yudo chir mar dhi chir ginyalo yudo mar dhi kech biro yudo ka koro maybe giseduogo Kenya koni giyudo lawyers kaka wan manyalo tero gi but the problem ni be gibiro succeed to kata ka gi succeed kuma giwacho ni jo piny cha ochul pesa makama bende gibiro chulo you see koro mane mamiyo nyisi ni teko mar riwruok mar East Africa kata piny ma ugwe koni ena gimoro manie pepa manyalo yie ni idhi e pinje go tim biashara matin tiduogi but in terms of political unity kata political empowerment pod wan mabor matin koro jogo mano lalo ngima gi e Tanzania ma jo Kenya wagone gi mosa ahinya and ka gibiro chako luwo kaka giko osiepegi kata ka gibiro dwaro ratiro mar chudo obiro bedo matek but en giminyal tim kamano. Ing'isa ni wakaw yoyo madundo gi sani nyakwara Mugejong wakaw yoyo madundo gi sani ka waduogo wendo na machielo mano Dr. Maxwell Miyawa mabende nukil kamaloka osedonje studio ka obobedo koriwore kodwa bang' yoyo mwakaw gi sani ote magi bene med chwala obobedo kasomo gi achiel kachiel ka wadhi mbele kik idhi mabor. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe.